piem mar favorite chef Michael kod Carla Hall e boma maduong' ma New York e piny Amerika. Oduogo kendo. Wang'ni opek meli kanyar Kenya achiel kende. Nyaronagi Pamela Mburo oduogo gi teko mathoth mar yudo omenda madirom $25,000 e piem onogo. Wan kakonagi, wan joloch. Joloch wayudo mana ka wariwore waduto kendo waling'o ne Pamela Mbulu kigwelo mbui manie tong' wang' jowi mari. Par ni goyo ombulu en nono pile pile bang' seche 24. Favorite Chef Competition 2025 wakile pacho. Otini okelni kod Luo Trending Nation mopandi inyenyo elela. Orach bana ka nen puk chumbi, ang'e nen puk sukari kata puk mor kich. Kiero puga mar chumbi. Omari an gi penjo. Akia ka penjo nani nyalo lwar maber kata marach. Anan genuine question. Yes. Ng'omoro sama dhano date to giluongore nyinge mabeyo beyo. Sama osebedo ex to nyaka obed guogi cha mapuga. Mijinga cha. Ang'o timore? Ang'o manotimore diere ka? No change. It's a genuine question. Ng'ane wachak gi Winnie. Winnie sani luongo osiepa moro ni puga. Winnie. En puk chaka kosa ng'o? Wacho gani love is blind. Sama in a hera to gigo kinyal nen. Once ni se get out of that love, to kore kineno guogi cha. Mario. Kani riambo. Penjo na Winnie no ne. Miriambo en ma. Gimo Miriambo. Puga ndio bedo ka puk bosa koso marang'o. Tony pod wuoyo gi Winnie. Adhi mi chance omone. Neno gimo Miriambo. En niya. Okinyal wuonda ni ji wacho ga ni ng'ato chukia ex ne. Momiyo samoro iluonge ni puga ama mijinga ne. Okinyal wuonda ni ka feelings cha nolal chuth. Once ni usedate gi ng'ato muriworu e onget achiel. Ng'ani ko approach maber. Kendo puga cha dhi mana rumo. Nikech donge dhano to chwanyore ga. Chwanyruok to nitiere. Kosari hapo. Nikech idong' nyisa ni jok madak 50 years. Jok madak 50 years ama 70 years ka gin ok gichwanyore. Gichwanyore. To gichwanyore to mang'ato dhi dalagi. Ma samoro giduogo gidag mana kamoro achiel kendo. Koro mani riambo ni seche ka love is blind koro sani en puga. Dong nitiere chwanyruok moro Tony makata in king'iyo chien to kine kinyalo kata mana gine. Nitie ng'at moro machwanya ng'ato totally marach kabisa. Tidhi yudo ng'at mong'e mierano maber kendo machiwe kaka idwaro mok chwanyi. Dong koro idhi neno mana machani guogi cha. Onge ne manyalo pogore gi mano. Wach ni gimoro. An ase experience hera mang'eny. Aseneno odhi hera marach ma love is blind en moro mineno. Ng'ama nochinjo ng'ato, nochinjo dhako bag. Neno ka ng'ato chinjo chuo bag. Ben suda mute. Chinjo dhako mokete bag, jama moro be nolwar hero. But the real sense is in the real sense ni wan wate, both men and women ok wan perfect. Inyalo yudo ni ng'ama dichuo mistake motimo
osiepna ma girlfriend ne ema nopenjo. Koro iwinjo ka Mokot Jaramogi were ni richo tuch moloyo adiera. Adiera. Richo morore. Polo mole yawa. Iwona ku. Ng'ato guodo mabati. Mole ni. Ang'o miyo Dwaro gimoro Bensouda ero timo bade dwa duoko question no. Bensouda konwa ne. Yo. Omari, Winnie, Tony, uchiew nade? Wachiew maber. Wachiew maber. To chako lal. Bensouda ilal. Koso nodwa penja ni uchiew na en concerned ni uchiew nade. Ka un maber to bebe sawa tu tieko. Apo daikra matin kama antie kama tie koro koko nyaka bed mang'eny matin nang' nong'wonna. Awinjo kuwacho wach X ema natemo wacho ni ing'eni mondo mi chak ilony ne X ni ama mondo mi iluonge ni Puga mang'iso nitiere gimoro manotimo marach momiyo niluonge ni Puga. So seche muweru lurento nuweru e yo mane? Nitiere werruok moro munyalo weru e yo marach mok dichak igomb Puga e ngimani kendo. To nitie werruok moro ma kuchako rado tunyalo paro manene. So lure kaka ne uweru nitie werruok moro ma wiyi ok nochako wil kendo wacho mani gimane ng'ani otimona. Wiyi ok nochako wil, ng'ani ok nachaka ng'wonne. To nitiere werruok moro ma kineno wadu iparo ni mae babani ne kelona kamoro ma wachaka nuo kendo. Uchaku nuoyo kendo. But nitiere kaka kuweru to kuchaku nuo kendo. Koro kata mana ndadhu mar bedo ni nigi ndadhu moro ni wacho ni yawa ni anene koro aparo gimoro mane watimo cha. Samoro Puga ni ne chodo ni Puga ne goyi mogoyi ogolo leke gi ariyo ira fuok. Kinene tineno mana fuogino. Be dichaki lony ne Puga na dier? Makilony. Bensouda. Ilonyo. Apenji Bensouda. Adwa penjo Bensouda. Ang'o momiyo gini pod anua ang'o momiyo richo tuch moloyo? Ang'o momiyo richo tuch ga moloyo ginene? Nikech Puga mane goyi ma ogolo fuogini midong' rafuogini. Samoro noteri out, samoro notimo ni gimoro amora midwaro. Richo tuch moloyo? Samoro nokelo ni kamidwaro. Richo tuch moloyo adieri. Koro samoro Puga ni manogo ima leke gi odong' rafuokni. Samoro noteri out, samoro nonyiew ni gimoro amora midwaro. Samoro nokelo ni kaka idwaro. Kasto makosa achiel odhi obedo. Ang'o momiyo koro ibiro ichukia Puga ni to an extent mok inyal nuoyo kendo? Yawa Tony yawa out mwaneno pile makata sani abete kibanda ka auso baga na out yawa. Donge okoni to jitu pile yawa. Nitiere ng'at manyake mondige moro mok ipar kata nogoliga oteriga out. Ng'ato nyalo goyi Tony, ng'ato nyalo bedo rachik samoro weri lakini en ng'at moro modiyo ni piny mok odwa kata ni wuogi ji en ng'at moro ma samoro en gi pesa to odiyo ni live kane un kode seche man un kode ka utimo relationship ni no keto life ni to hell ma at least weru kode mineno ka at least inyono ng'ala machielo inyono step machielo en ng'at moro ma koro kigomb duoke gimani but nitiere jomoko ma kiwerigo
Tichaki wacho ni kata dine be ni yiero kendo dadoka yiero kendo wuoi chakara ne berbere. Koro an gima ng'eni love iloyo gi tim. Nitie timbe moko ma kokete chik to kata ka ni nitiere kit kaka nyalo treat ng'ato ma kata ka nuweru igombo nuoru kendo. To nitiere jomoko adier Tony igombo nodhi oruma ka odhi ochwago nyoyo e liel to kik odong' kata matin timbe gi koch. Ilal kendo. Okalala aparo ni network na mani piny gi kama tieko ng'eny. Aparo ni nitiere timbe moko ma ng'ato timoni to kata ka in the name of love iwacho ni let it be. But nitiere timbe moko ma kata ka ng'ato timoga to en gi roho ya utu to ng'e kaka ideso ng'ama dhako. Wan joma mon ing'eni wan ga childs, wan ga babies. Koro nitiere gik moko ma wang'iyo qualification moko ma wang'iyo ma kapo ni kalo wanyalo chak wanuoyo kendo to nitie moko ma kitimonwa to fia kwa kwanwa. Awuor. Omari kore idhi chwako chai koso ginene. Apenjo, Omari ni owenwa live. Kiano Omari dhi kanye? Me rach bedo muni. Ayuo marach. Nitie wendi moro mamora ga wer mawero adundo mamu werno ni wer adier. Wer cha ane mana ogoga ndalo moko nitie mana piro ne Tony. Koro ane mana ogoga nyathi. Iwinjo. Tema Tony odhi ogole. An awacho ni nikech an ok adwa bedo jathum. Tony kono thumi. Dong na ogo nyathi. Nyiso ni an ochulo sama nochulo mar pidi cha. Nakwalo thumo mari. Mari wewe. Omari dhogi rach omera. No, but the truth be told, Tony ni ng'ama pok oywagne kano kwalo thum ng'ato. Mano to karia. No, manda diera. Podi. Endo ler ga pamba. This industry, Tony to podi. Omari. Tim mar ariyo ma pok oyud godo to ni Tony pok oyud kod gwend ng'ato. Kote mang'o? Koyud kalawo gwend ng'ato. Gweno mane. Ochura diera. Donge gwen moko midiyo gwen moko midiyo od ng'ango mayuak baby hada baby withdraw baby deposit dong ng'e gwen go. Tony kudwa gigo. No, what's up with Tony? Tony kendi chuo. Bueno, ung'aw gini no ken kono yawa. Omari. Noseduoko gimono Tony openjo yawa. Udhi mabor. Edi vitado. Tony tang'e no ero gweno. But mawuoyo go to an poka bende bero mana side mar Tony maber. An ang'e. An gima ng'eyo. Tony to ero gweno. To mawuoyo to pok na winjo adier ma Nyasaye. Omari. Gwen to ero ni. Tony ero gwen. Ok gwen, Tony ero gwen. Mana gwen. Wado ero nyaka matoko. An gi amoso ni beruru. Wakao. Ber. An gi penjo. Kapok waduoko questions ma Tony penjogi. Ouma hai. Apenjo ni pukni miyanyo malich gi ma ji koro mabedo crucified gi. Ang'o momiyo ng'eny gi dokne mana chuo. Nyiri gi bong'e ni ang'o momiyo nyiri vocal about
tabu ma chuo miyogi moloyo kaka gin gimiyo chuo. Be ging'e ni gin bende moko pukni e ngimawa? Koso puga gi gin ma chuo lilo ya. Haya. Gono mit. Haya, koro nyiri oduogo mute te kagima gino penje gi China. Winjo no mit madwaro mana ber. Giduokwa kawuono. Giduokwa wambe wawinje. Yawa. Unseluonga puga ahinya. Ose piano ni kata kibanda mentie mouse bag no en out. Onyiti bimbe osedonjo ka we kungo ogeno rakre gi penjo na winje. Onyi karibu. Uriyo koso uchiew nang'o? Maber. Chiew maber. Chak mos na chakre number 1 nyaka number last. Wakao ya. Mafai. Iyo. Yudo mari. Give value out whatever gi. Omiyo gidak modak kod gi maber. Gin gidai mana ni wan puga. Akeli nyawacha. Omari ng'eni tinde wiro nyaka lipstick. Korido luonga ne dhako, it's okay, wadhi mbele, Kar dhako to kang'eyo nikech pok wadhi luok ga kodi. Guys, an amor kodu. Abudho mana kamoro ka golo lok. Kare golok winji twa. Onyi to ichio nade? Onyi golo lok. Melot. Nini penjo mar Germany pok uduoko na Ben Soda. Gima kelo jogi luongo wani puga en niya. Iwacho ni women are so vocal molowa. Iyudo ka Tony samoro ng'ato nosetimo ne gimoro to pok obiro mogo koko. To Tony kotimo gimoro matin kama. Mineno no guogno. In short ni gin lelo. Ok ni gin lelo. Jamani Hapana onyi joma chuo noket nyaka vumilia. Joma chuo nyaka vumilia yawa. Un nyaka vumilia makata weche te. Ung'eni koro miyo feel guilty kagima koro wan monego. Yani ing'eni mokwongo iwacho ni un baby girls. Un onego titu koro un kata winyo ng'ato to onego koro maru no wamuonya. Ing'eni we are both human. Wan dhano. Koro ang'o momiyo un meku ung'aw malo jal ma wan moyanyo wan dogs wan mowatimore nade. To be ung'eni nitiere nyiri moko masudhe. Nyiri moko be nitiere mabe pugni mapok nodwaro nwang' e piny kae. To wan gigo kwa wach. Ang'o momiyo meku go muneno kendo mana puk lach puga milaye e single rooms tidhi ipuko gokinyi. Be ung'eni waromre wachalre. Sani koriwuoyo to wini omiu. Wacho ni uromuru kendo chaluru gi mon. An aonge timno. Apenji ni ya onyiyo. In onge nyako mi blame kit ngimani mapok notimoni marach. Nyako. An onge nyako ma blame nyiri mang'eny nosekalo kar nyako gin nyiri mang'eny. Be igoe koko. Watimuru niya. Ng'ato ka ng'ato om chiege mondo wawuo uru nikech an chiega ka koro na wuo marach mondo kara okethre. Koro ng'ato om chiege mondo ji te wuo. Koro
Nise wacho ni Samoro kila ng'ato ben gi monde gi gae. Tony Bioyo ni dhako. Tony nigi wer mamit. Akwaye jahera to tong'won. Tony yo. Wendi no diere moko nokonya koweya omera. Eyo ma werno nokonya omera. Nakete TikTok omera jaber dongo duogo neno na aywak sahihi. Tony ema kwayo ng'uono kin. Mano to koro Tony ema kwayo ng'uono ya. Ing'eni kogo thum to kogo thum mare. Ogonwa thum wan owuon. Tony tang ne Nailot ni. Winjo kaka o copy paste duondi no kabisa. Tang Nailot ni anene. Neno keka kan gafan mar bwana ni. Nuwe kaki were chakendo. Ing'eni Tony ni ema Tony ni goga classic videos kata tiyo videos gin standard bana. Tony sani emo yombo wa ibedo gi pesa industry ka Tony ema nigi pesa mo number 1. Omiyo joma nie live kae ung'eni un gi Tony ema yombo ka nigi pesa. Tony orne Ben Suda kao yorni Ruth Wadadi 2,000 alafu dhi oro na 1,000 dong kao. Iwene pesa wuoyo ga. Kuru winjo wach pesa uling. Duoko mudwaro rose ornu message piny kanyo. ng'ato wang'o nyaka welding e live. Okay, Shanizo duoko gino lakini an gima ng'eyo kora nikech aneno ka penjo ni otamo duoko. Anano ni ng'a dhano en ng'at mo ma satisfy tek sana. Obed ng'at ma dichuo, obed ng'a dhako. Gite gina kama gintiere, gina world gi yani. Kato sito nowero gino. Inyalo dwaro apiko kawuono kinyi dwaro ndege. Kamano. Koro dhako ng'anyako endi koyudo. Lakini ineno nani? Nilo. Ng'ama dhako en ng'at moro ma vumiliaga. Onyalo neno kitimo gimoro marach, to vumilia, oneno ni maybe obro change, ineno. To magu koka bedo ga was. Emomiyo mon bedonjo ga e gigo, ineno. Wan ga gi chuny mar kuvumilia, lakini chopa point makori wacho ni usivumilia for so long. Koro wacha iwe mbaya. Ineno. Koro iluongi mani puga. Idong mapuga. Une mukelo gigi te parie. Wano kwa vumilia. Unu kiaga vumilia kabisa, then chunyu ng'ichga, unu piny rombre ne u. Bas koro ka wakia vumilia, isiwinjo ka dichuo moya nyini puga. Poko yanya nikech ong'e maber no konyal yanya nikech anavumilia. Ing'ene chuo neno ga diri ma Nyasaye nitie ga ni tatimo ga marach. Mavumilia. To konyal biro mokwai ng'uono ni yawachiga kata kaloni ga. I need to change. Ok gitim ga. Anta kwayo ga ng'uono. Kata ana kwa ng'uono. Tek ga sana. Kata kwa mana ng'uono kawuono the same mistake. Podo the idea. Koro ng'anyako en ng'at makata kikwa ng'uono. Let me tell you the truth. Jogi kwaga mana ng'uono samudwa nindo kodi. Kose nindo kodi mo wuok moko step dot. Wachne jok miseyudo ne kwai ng'uono kadwa nindo kodi. Chuo chalre te. Ine nindo kitoni. By the way, hapo nesi wadanganyi. Chalre. Ang'o ng'eni konyo utek. Konyo utek. Omari, nadwa wuok to koro gimoro duoka. Iri utimo ga marach. Samuocho no chuo chalre, ang'o miyo udet chuo te?
Witness karibu Bila sana. mondo wayude kama nitiere hospital. Wadwa det chuo te gi kati. Winnie. An memory mara chal na mer. Ok apar chieng' masedeti. Maybe a mer. Ne piny kae wa joma mon wasekawo nyiri te osekawo ga ni tuo chalre. Winnie joma nyiri konyo te. Bed gi dichuo achiel. We kuru test ma iwinjie ma alafu bang'e tubiro nwa ka en chuo chalre. Wacha ku test. Joma nyiri konyo tek. Joma nyiri be konyo tek nikech koro aya iwacho ni endi chuo ok nyal kwayi ng'uono to be kokwayi ng'uono to chaki bukore ni magi chuo ma simp. Koro akia kata kaka gima nyiri dwaroga ni kikwayi ng'uono to siko mana ni magi simp maonge. Koro onge ng'ano kwayi mana ng'uono sama en kodi e ot no. To kogo step to en omondi cha onge pogruok. un konyo utek. E dak masani wan gi nyiri moko mokawo akawa lelo for nothing. Maybe gikawo gik moko matiwa watch gi nikech tiji watch gik mang'eny mopogore. To ng'ato dwaro mondo odag e life mo watch cha. Ineno gima timre. Odeno ka maybe ng'ato act gi wadgi ka gima ohero sana, inyalo miye pesa sana, ng'ato nyalo kwayi ng'uono nyaka gima onge kosa moro maonge kore. To mane life mwadwa dak. Nitie gima is very understandable. To wan gi mok nyal understand. Lende for nothing. Iwinjo. To wan gi chuo bende mabeyo, not ni gionge gintie. To maricho wase mang'eny. An ka to Tony ni wiye ka. Onyango ne ka wajo maber to good. Wajo maber. Gima nyiso maberu to onge ng'amo dak kodwe mong'e beru dichuo kinyane no puonjri ni ber. Dichuo no nya bedo maber e wang'i to romo chiege magombo kata uso. Awach nwe. E gimomiyo iwacho ga ni gimineno kotamo dhako wadu ni dwa dhiye par diriyo. Ang'o momiyo en mana mar dhako wadu? Wan be nitiere gik moko motamo nyaka chuo. Be ung'e mago? Awach nwe. Mana kaki wache no nitiere nyiri mabe otamo kata chuo to bende nitiere chuo moko ma bende kar mbele chiege kae to temo maber mondo omi chiege no ber but tok tent gik motimo inyalo kata mana deri gi tishu to kitho yani otimo gik moko maricho but mbele chiege kar kae to en ng'ama ber ma iyudo ka chiemo to wene wang' sa kapo ni en dicha mane moro konye tugo ka nyathi tuo tineno ko respond piyo piyo lakini zip mar long ne oyiech owuotha ka gire ni oko isiki lamo ne Nyasaye no bok bi mondo ware kore kan tiere mon moko mabe kata timango en ok more moko lelo too much moko dak a life moko make moko fakisha life moko siko mani oh my gosh gimo yuago be kia osiko ni yuaga but stage oh my gosh ipenjira ngo matimo nyathi manyako ni yuaga ngo Ben soda kanyo tibedo neutral ayie kodi Ana wacho to gora leng. Gima duong' gima samoro be watimo ma Ben Suda wacho kanyo ma Ben Suda kanyo to kayie kod we expect too much ka ng'ani nyalo miyi pesa nyalo weni budget koro long achiel ne kende ma koro idwa kawo godo disadvantage gik motimo ni mabecho kate ok ine mari nyathiwa kapo na nyalo paro ni kalam cha kaka ndiko ga mamit gotieno cha share gi ng'ato anyalo ruok still wire tamadho mos tatho kalam no nego beni bedo mari kendi ok ni ng'ato ywak ne kucha hada baby hada in be ywak ne ot kae kalam ni moseketho weche mang'eny mano to ketho ga koro Ben Suda ka ng'ato miyi kalam to pesa komiyi ere miyiero o provide kalam an gima gombo niya eri wadagi kwe matin ma wantiere gono washia yevumilia dhier to all level lakini ibed ng'ama faithful to ibed ng'ama wacha dier ati ibed ng'ama ng'isa love madier ok love ma fake ni dwa umo wang'a gi gik moko to behind the scene tidhi manyo na tuo mok mara Ben Suda. Yes. Wow, that's nice. Wow. In ng'ama koni ni ati chuori ni manyo mana jok matuo kwani osero ji osiptal Okodhi osero ji Kenyatta yawa Omari dhogi maromena dang' odhi Kenyatta odhi oser ng'ama tuto macharo ng'ama imedo pi gi oxygen yawa Ben waler wate ikia kata ni Ben Suda ni chal nade kinena kamae tinyalo jaja gi wang'i lakini inside me you don't know what I've carried Omari waduoke Ben Suda I ntiere thuma nowero ni ya
chuo chuor mon. Dong iwinjo kiwacho kendi. Chuo en chuor mon donge. Koro ng'ama dichuo kata ken kodi ot kanyo dichuo yen bedo mon ariyo mon adek. Dhako yen bedo dichuo achiel. Guys hapana ka wadhi winjore ok ni chuo mon koro nyiri to nyina Ben ne soda nyirigi yawa. mag Ben Yani chuo soda. alafu to Ben wan be soda wabed pok jodoho. ng'ato wuoya. Wawuo. In imako gini matek ka gima wan chuori. Wan watemo na Aya. explain. Odhiambo tasko wero niya, no chuo nyaka bed jadoho lakini ng'ama dhako doho ingo. Ben soda. We got a great Ineno ka No, usebedo gi Kevin, dadi Kevin, ni chuo Kevin, jodoho. Makata Kevin, koro gini koyudi wacho kamoro mano idwa ichunyi ni to encourage ok chode. Chuoda wawewa jogi Ne owuoki. ning'euru mondi Sani abe betie awuoye kuonyo kod moro kachuo. mamit mako gi to giduka girgi go kwar ha. Ruth, Wawa gi Ruth, hebu wuok nyamaza kwar. kidogo. Kwar dong odhi Ruth lure nyamaza. Ne, ok anyal yie ni chuo ni dichuo nyaka bed jadoho. Dhano mane Nyasaye oloso, dhano duto te nigi remo, nigi ring'o, nigi chogo. Kaka inyalo winjo malit e kaka dhako be nyalo winjo malit. Wachoda ni chode nitie lakini ok en gima kare. Erokamano onyi thank you ilero kanyo maler thank you osiepa ng'isgi. We mondo ambe kora lernu ineno. Orna urgi muorona. We anu alernu gimoro kama tin. Ineno kifungu manyalo yawo kise key manyalo yawo kifunde mang'eny maniluongo ni master key. Mano key maber mikano. But kiful miyawo yawo gi key moro amora onge ng'ama nyalo gogo dhot. Manta diye. Aya, we achaka lerni gimoro kanu chiemo tiloge besen ni chaki loge besen cha. Iwinjo? Mano is hygienic. But besen achiel miloge gi ji mang'eny. Rach. Emomiyo ji ok oyie ni ati inyum lweti uchako nyum. Koro, mon pima kodwa to gini ok onego bed ni ipiem. Automatically, kata mana king'iye, besen achiel ka ji ologe gi ji mang'eny. Is it even healthy? But ka ng'at achiel loge besen mang'eny. Donge neno ka mano ler. Iloge besen ni tichak iloge besen cha. Koro iti dhi ilawe besen cha tilawe besen cha tiduogo koro ito besen. Ana nyalo wacho. Maria paro ni mer kawuono. Winjo. Maria bari point here. Winjo daka matin. Neno. Muma wacho ni Nyasaye nochweyo Adam to chwade gi. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ladies and gentlemen, call me Marinash, your favorite MC as usual. I'll be hosting Omondi Makangoy's launching. It's called Which Will Raj, alongside Dhiang Radida and Pengle Jaluo #1 here at Jiweke Tavern Umoja. Artists that will be performing live, we have Prince Inda, Emma Jalam, Uncle Eddie, Banakadori Masanga, we have Fred Randere, and Omondi Makangoy himself. Entrance 1,000 for VIP, 2,000 for VVIP. Come one, come all. Nochweyo Adam to chwade gi to golo mbafu ne konchielo oloso nego jakony. Koro anaparo niya
Gimomiyo samoro ng'ato nyalo date ng'ani to chako were go date ng'at machielo to chako were go date ng'at machielo. Labda ng'at moyudo ni ochandore go sana nikech ok en jakonyne. Thank you, Lilian. Winjo. Nikech samoro ok en jakonyne nikech kata jok mane nitiere Muma Daudi gi niwinjo man ne en gi mon akia na 21 yani Solomon gi ne en gi wives akia ni 700 Abraham. Koro akia gimomiyo iwacho ni akia gimomiyo iwacho ni chuo masani ok onego bed jodo. An baba wan en gi mon 3. Jogi ok som Muma, Tony. Jogi ok som Muma. Ji onego go back to the Bible. Samu wacho Abraham, the father of nation. Wambe wago mana back to the Bible. Mo ayudo ni ya Nyasaye nochiwo ng'ato gi ng'eti. Ne ng'eti ni en mana achiel. Nokogolo ng'edi 10. Koro dwarore ni ya dichuo kadwa bedo jadoho to tim kaka miso ma jaodi ting'ise ni an mae mayuda don dag kode. Bas. Neno. But ok anyal wacho ni an perfect but akia. Kata iningeri. Wacho ni an perfect. Yani ni gishuku. Wawacho ni. Ineno chuo gite. Kila ng'ato nigi kasoro. Neno. Nitie jachien moro manoket kuom dichuo. Kuom dichuo moro amora. Makineno kasi anda kalo nyaki lok toki. Kati bed mani in gi kato bed mani en pastor. Koro nitie jachien achiel. Aparo akia ni Nyasaye manoketi, akia ni jachien ne manoketi. Kumari manokele. Wacho ni chuo richo. En mana ni Nyakwar Masara. Imbe bed kilemo ni chuori no. Exactly. Nyakwar Sara, thank you. En jachien, then mon be miyo jachien no medore kuom dichuo. Iketo dichuo gi koko, koro jachiende chagole oko. Ineno chuo mineno golo duondgi kagi. Giero mon maler oko. Kendo ka gineno to githo. To in kirwako law maler ma ilamo dwaro gacha. Ipenjin kaunti rwako mano na. Osiepa ka rwako mana maler. Igolo mari kuom kwan chuo joma richo to kod Tony Ng'eni mago joma mistake ler wagi ni chuo chuo. joma ni kagi. Ng'eni mistake wagi chuo. Jogi chuo. Yeah. One more. Muma ondiko ni kikundi mar wama bwana ng'ane kendiko dhulunde kizungu wasomi hawa. Ruth iwacho gimoro ka Ruth iwacho gimoro kanyo. Wapenjie. Eri iwacho ni oneno dhako maler oko kucho cholo. Bing'e gimoseketo ga rate mar chode odhi malo. King'e maber gi sani weri gi ndalo machon. Bo ung'eyo ni kaka tindo rwakoru kaka tindo package gik moko emomiyo tindo tamawa ni malo. Koro ere kaka udwa blame waka utuboru e designer ma kata unu ng'eno chachowa. Imbe kiseneno ma rwakore maber oko ok ibiny puonje chiegi kata ka rwakruok. Puonje ina gudu embo bede ka jo. Ijoken puonje en nyiew dongene motiyo. Miye pesa tin nyiew ne Gimanyaka ung'e wan joma chuo bedo attracted gi gima moro wa wang'wa. Kata gima ber ema nyaka tidhine. Ing'eni kaka ipackage yourself mi bedo more valued. In fact kata product no bedo gi value iwinjo. Koro mane gima koro unyaka ung'e ni wan joma chuo wabedo attracted gi gima waneno. Apenjo osiepa ang'o moni di package girlfriend ni kata jao di package kaka idwaro kaka nineno kamoro package maber tilose obede ong'ala machal kamano then hera mar adier. Odongo kasam kelo Ben Suda. Akwayo time. Wan joma chuogi. Ben Suda wadhao yao. Wan joma chuogi gima hinyo en gima waneno. To joma mon gima hinyo en gima uwinjo. Ben Suda wadhao yao. Odongo kasam. Ne sam odongo kasam wuoyo gimomiyo ineno ka ng'ato prefer ni ati en chiege kik rwakre maber nikech ong'e maber niya
ng'ama dhako bedo confused, yani en gimowinjo cha ema nege. Koro koserwakore maber, nitie Bas. wuoyi moro oko madhi kone gik mamit to dhi weyo. Koro lawani ng'ato idhi lonyne kumoro, mana kaka ambe Omar, iwacho adier ben sura da nega Mari tiem mana nono. difa kodi mabor. we wawinjo ni Koro gima yuda rwakra DJ maler, bora Smollett, we rwakra maler nikech koro ne maybe in boyfriend na kata in chuore. Ruth, ikawo gini personal. Ito ni en Atimo mana akan kamano. Ang'o explanation. miyo ka bet kodi to kora Iti madho change? chai? Why? Odongo kasamo achane kanyo. DJ Smollett biene Iyuda malo in ka. that condition. Ang'o momiyo kora wuok e condition nikech an chiegi or boyfriend ni or whatever. Ang'o momiyo? Ruth, kitenge in godo iler Yeah. kendo ler tiler, iwinjo? Ok wawach ler miwacho no, ler to ji te ler. Be ing'e gima watemo wacho niya, en packaging, kaki package yourself. To wan ing'e ni gima moro en gima waneno. Ler tiler in gi kitenge gin gi lepi kanyo ma smart. Lakini be bam ni neno oko matin. Be at least iwe kori gimoro kale kama ma ng'ato nyalo neno gik moko. Ing'eyo? Ting'eni wan joma wuoyi we are easily carried na hizo vitu non. Magi gik ma increase ga chode. Iwinjo? Ruth yo. Koro onge kaka Aparo ni nitie samoro mirwako ga ma kata boyfriend ni wacho ni toto kawuono tibori. Kawuono tibori. Winjo? The same thing. Nitie nyiri moko oko kae matemo ni gi attract chuo gi kaka girwakore. Nitie nyako mosefwenya ni jama cha jatelo ama jama cha nigi pesa. Adwa na chwad ma mondo akang'o sera. Samoro nyako no iyudo ka embe ena gi boyfriend kano. Neno. Ok ni seche ma irwakori marach to ni mara irwakori kichode ama nitiere kako nego bed ni irwakori i attract go dichuo mostly mondo kik samoro chuori dhi oko ama boyfriend. And nitiere boyfriends moko makati irwak mamit. Wacho ni mutelo. And nitiere boyfriends moko Aya we mamit. ng'anene dwo wuoyo dongo Kasam mondo DJ Smollett omoso. Kasam. Yes, Omari. Apime kaka ng'e koso kaka nene. Kaki nene gi kaki ng'e. Kaka ng'e mokwongo. Ng'ama dhako ok ber ka ng'ato wene mondo ojwang're. Mano nyalo keto ng'ate e chode. Aya mar ariyo. Ng'ama nitiere keny opogore gi ng'ama det. Ng'ama det nyalo chodo nikech okia ng'ama onyalo yudo monyalo dak godo, but ng'ama nitiere keny to makosa kopo ni chodo. Mar adek, dhako ok onego bed ni piem gi chuore nikech chodo. Iwinja? Nikech an ka dhako nwang'a ka chodo, anyalo kone ni mano nyieke manyalo gedo ne godo dala. Lakini en kayude kochodo dhi kona ni mano sangi, to kuma odwa tere onge. Koro an kaburo dhi matek tanyalo medo, but en kaburo dhi matek iseidho weya odhi ng'ano. Mane kaka nene. Aya, mano Kasam. En owacho ni ng'ama wuoyo yiene chodo nikech kata koridore to onyalo medo kone bas. Asechode sawa, obed dhako mar ariyo. Ng'ama nyako nyalo duoko dongo ni matin. Bisefwenyo ni mon manie keny chodo mang'eny molo kata nyiri madet. Ang'o marwako gi Tony? Ang'o marwako gi?
Ang'o marwako gi e chuny? En ma. Asebedo gi experience in one of my need. Inyalo yudo ka samoro jaode wuok, nitie ga boyfriend mabiro lime. Ama samoro dhi limo boyfriend. Iwinjo? And what is happening is inyalo yudo ka samoro jaode ni busy sana molo boyfriend. So at the same time, inyalo yudo ka the boyfriend pod nigi another girlfriend. Koro gino nase experience kokelo lweny ka girlfriend mar boyfriend luwo jogi nyaka e od jaduong'. Ineno Tony. Tony. Chiegi owuon nyalo weyi ni okin busy kode. To samoro nitiere nyako moro oko mawacho kaka in ng'ama busy. Koro nyiso ni sama igero oko tiketho iye ka odi. Dong koro ing'e niya, monde wa ema keto gino ni samoro ibedo busy ne sana nikech samoro imanyone. Iwinjo? Samoro pod in gi mapato mapiny, itemo ni mondo imany matek mondo jaodi otimre nade? Oyudi. Then nitiere samoro nyako moro kamoro magombi ga matek manyalo stemo jaodi kaka nitiere girlfriend moro ma in go, kin busy ni manyo tich. Iwinjo? Koro dhako kowinjo wachno, embe otemo no many boyfriend ma ok ni busy kode. We wakungo DJ Smollett moswa mokwongo mondo wadhi mbele. DJ Smollett. Omari Nash, Shanice, Tony Ndiema, Odongo, Bensuda. Oyawre uru? Oyawre ahinya jatelo. Oyawre ahinya. Oyawre ahinya kwanza. Ambe amuolo e budho, awinjo ku discuss gimoro man ta onge maoni. Mani jachode. Omari mano japap. Nani abro padi. Mani japap. Yan poka we yango mi. Chwara kwana. Sani abro padi. Koro wacho ni ng'ama chodo koro nego dhi adhiya mbele gi chodo koso tieko nang'o? An gima ng'eyo ni ei dak kaendi gimomiyo muma nondiko niya, dhako mariek loso ode kende owuon. Onoko wach dichuo. Nyiso niya, e ot ma ji osebede ji ariyo, ka ng'ama miyo se ofa ni gidak, to gidak. Ka ng'ama miyo ofa ni ok gidagi. A man is not a determiner mondo dagi kata mondo kik dagi, nikech miyo nyalo timo everything mondo rit go relationship no. Mane momiyo ng'ama onge pesa miyo nyalo ofa ni miyo. Ng'ama onge kia nang'o ng'ama miyo nyalo chip in. Emomiyo iwinjo kiwacho niya, ing'ama wuoyi, ng'ama dhako nyalo weyi nikech in busy. To ng'ama wuoyi no, ng'ama nyako no bende nyalo chako weyi ni onge gi tich. Iyudo? Koro nyalo weyi ni onge gi tich, mano can be a reason. But kibedo gi tich ahinya, be onyalo weyi ni in busy. Ok imiye time ne. Koro ng'ama nyako is a determiner ni udak kata ok udagi. Iyudo? Nisha ni joma nyiri gi orante. Tony. Nyaka bese da gote. Tony kom. Tony pok iwinjo no we ni ng'ato onge tich, ni boy cha onge tich. To nitie boy moro ma bende owe niya, ng'ano dich ma kata time na ema onge go. Asewinjo mago te. Nitie boy niya, boy no nindo koda ahinya, to gi boy no onge gima timona, kweni abet gi dhako wadwa. So, apenjo ni temo wacho ni nyiri gi orante. Gine determina, ng'amuse yie ni dak kodi. Kweni dong nitie jokuoge ma ji oluoro Nairobi ka to gin gi mondegi. Dong nitie ng'ama chodo ma hero gi sana. Ne ji wacho oko kacha ni mang'ane to number 1 ni chode, to chiege to en ge ot. Umari.
Ka jakuo kanyo. Omari nyar dak dino ka ite omera. Exactly. Nyako pando nyaka bonde. Bwana ji oluori oko ka bwana ni ma ing'e ni Tony no ikuodo ne nigi bonde moro. To chiege to nindo go. Kendo dhake ma samoro kano bonde no. Omari. Kata dhia tiyo magi Tony akwalo sipikini. Dhako panda. Kevin. An gima asefwenyo dak kae. Joma chodo. Ochodo achoda. Joma kichodo bende achodo. Nikech po sani nyaka yudo achodo nyaka chodo we chode. Baba chode tek weyo. Awach ni chode tek weyo ni bwana. We riwo wae gigi. Kevin. Owek wacho wa. Tony dwara. Tony kato kiwuoyonwa maber. Ikoni mamono rant. Ing'eni ka kiwuoyonwa maber. Alafu korka chode kae. Nawinjo kukoni rwakruok miyo ng'ato donje chode. Mano no. Inyalo rwakri maber nadi miwe gik moko. To jachode nena jachode. Kati rwakri manadi. Pod odhi mna wii kanyo to odhi chodo oko. Gimokia. Kaka di kiwang'ori. Bersuda. Dicham kuon giringo pile. Kuon giringo kwanza ahero kabisa. Kuon giringo anya chamo saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 achamo pile. Kuon giringo ng'ato nigi cham kuon giringo pile. Chiega chiema cham yalod, cham yeta tong moro to gi balance diet. Ng'ato nigi kakeni Weyo. Mapiny laudi pile to pile ni roga. Mario dhi. Berach bedo gi muni gini ne wol kama odhi choro mach. Koro Lilia. Akwa ng'uono. Nikech awacho ni ji orante. Lakini in the real sense okinyal ng'eyo ni ng'ama nyako dwaro ang'o. Nikech samoro itimo maber rachne, itimo marach rachne. Samoro kitimo maber mane marach, samoro kitimo marach mane maber ne. Koro you never know. Daking ng'e. Kosa riambo. Jogo to munyaka Nyasaye Riambo to omer. kanyo. Omari. Omari gi Tony nang'uru. Waling' Kennedy. Yes. Awinjo tuba kaka dhi mbele. Bensuda. Yes, Kennedy. Inade. Antie maber Nyasaye orita to into? Ambe an kae. Aya machiegni e budho. Itetea joma mon sana. Joma mon kwanza ema onego yie mokwongo une andhoke mokwongo namba achiel. Nyaka wateteagi. Mokwongo gini kong'eye kata e chakruok mar muma. Ng'ama dhako ema nokelo gimoro ni chodi. Akia ni bung'e mano. Lakini wane kanyo. Mano adier. E chakruok mar muma chode nochakre mana gi dhako. Ka sama Adam no odhi manyo ni jaode to jaode cho odich gi thuol kuma odiche. Mano gima dhako ema nokelo. Kunyo stangi. Koro wach chode ni en gima tek to mon ok dwa yie, gikawo gigi te giketo kuom chuo
to mon ema Chako lal. che mang'eny. Koro an kang'iye mos, kang'iyo wach chode ni, iye to tek nde lakini mon ema nokete adier mar Nyasaye kata king'iyo muma mos. Nikech wacho ni chakruok Mano adieri. mar dhano ne en Adam gi Hawa. Adam ne tiyo tije to Hawa owuok. Hawa en kuduogo to Hawa miye molemo ni thuol emomiya. Ne be Koro ler. ka ochotwa uloko maru dong. Koro dong ineno ka andhoga ne mon ema nochako kelo are chon. King'iyo muma, kisomo muma matut. King'iyo kata mos nitie kata ma yani iyudo ni dhako nitie mane dwa chodo nyaka kwargi. Nikech koro jaode notho, ok onyadhi, orwakore maber to odhi orito. Orwakore kochot mowiro nyaka dhoge gi mo. Akia ni buse somo muma matut winjo mago. Kwargi kakalo to neno man jako ma jaber. Sani ukawo tijno kamaru. Richowago koro ting'o Tok kamaru. nuse introduce wan nukelo gik moko to wan wa fulfill nikech koro kuse gini wadwaro ni mondo ubed comfortable. Ini apogora kodi e paro matin. Yes. Wini ok dang' iwach ni chuo chodegi ni malo moingo joma mon. Mano ok dang' ayie. Gik mabeyo ngimawa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Mamon, mano ok dang' ayie kodi. King'iyo sani, gik sama kama wantiere gi sani. Mon ok bede e udi nikech ang'o? Chode ok giketo mbele ma dak ok ginyal gi chuo. Kore momiyo ok dang' Giketo mbele nade black. Ang'o makelo chode ni? Wang' matar. Kata in be dang' awach niya, dichuo ok choda ni oher. Nyaka bed ni nitiere gima miyo ng'ani donje chode. Apenji ni Benson. Winnie Kennedy. Yes. Apenjo kama, king'iyo kata mos, ipani Kennedy osewacho maler. Nyiri ariyo mane miyo wuon gi kong'o ma ginindo go ma ginyuol. Ang'o mane kelo mano? Ka nyiri ok gin joma richo. Sani tunya penjo na ng'a kelo chode. Ka nyiri nya miyo wuon gi kong'o, mano muma. Nyiri nya wacho ni opone wuoyi mo an go ka wuon gi no ema gineno ma gimi wuon gi kong'o mamer ma ginindo. Ang'a kelo paro? Temo wacho ni nyiri gombo gini malo. Kabisa. Koro dhi oloko gini, gineno ni chwo ema tinde gombo. Koro wan watimo mana giloka loka weche, giloka upside down, to gin ema gichako. Chakruok mar gimoro mar gik maricho te, kwanza chode gin mon. Kech dhako debed ng'ama odimbore, in fact bedi koro gine kaka chon. Kech dichuo en ng'ama tiyo matek mondo familia ne obed e yo makare.
Koro samudhi tich samoro we dhako ka ngiwe kata ni en obede ot olos gige ot kiduogo tiyudo ka gimoro amora ni is okay. En seche go koko neno ni en housewife kiang'o giti girwake weche mang'eny. Koseyudo ng'at achiel wuonde na nyami kamidhi yude pesa ni moro kidogo. Osedhi oyawre. Kiduogi ni wuon weche ber karo oseyawre kamoro en koro weche opogore. Kakipare oyawo ne ng'ato dhot. Yes. Bas gima kelo chode kendo en kama. Mari ai pachino. Iyudo niya. Ikendo dongi in gi chiegi. Wawache matin Black kapok adwa katisha nani ng'ama wuoyo no. Mondo mi ng'ama nyako donje chode ok en hero mare. Winjo? Ok en ga hero mar ng'ama nyako donje chode. As long as samoro nitiere remoro man ge ot kanyo, attention ingeni wan joma nyiri ama joma mon wahero attention wachalo ga nyithindo mostly. So attention kata ka in busy mi ng'ati attention. Kata ka onge gimotimo kajacha mi attention lakini inidhi umeka onge uoyo onge communication yoyote unatarajia yeye atakaa hapo kwa nyumba aje. Alafu apate mtu mwingine ananipea attention. Sintasema ni sawa. Ananipeleka out siku moja kwa wiki, kwa mwezi, siku moja uchukue bibi yako ama girlfriend wako umpeleke out. Koro Lilia. Hizo ndio vitu tunafanya wanawake tunaingia kwa hizo vitu. Koro Lilia. Gimagombo ni yie ka ni koro ung'iyo gik magine in koro yani koro prefer attention sana moloyo gima dichuo timo mondo kel more ot ka yani attention no nikech de onge wach moko ni koro yani gombo u loma u en attention mane utemo wuoye No, ingeni ya inyalo bedo gi pesa lakini okuwuoyo ot kanyo hiyo pesa nino ni kaa bure tu na mnaweza kosa pesa na mkwe na mnasikilizana mnaongea mnacheka yani mko na amani vizuri sana unaona so si pesa kila siku yes ng'ato nigi thum koseyawa apane Lilian ema mare ywak Hiyo di gicha. Timo gicha. weche chode king'iyo mos ok onego kawga gini ni bolo kuom chon nikech king'iye mos to mon mana chakruok mar gini ne en mon wan watemo mana ng'eyo kendo wan to muma oyienwa muma kata mana mon gi kama yie nitie muma ma nyako dhako wuon oyie ni chuore ni mondo odhi okaw nyamin gi otimre go nade onyuolgo to ni mon masani mano bogi nyaga dong mano nitie nyaka mo ikaw kata jatija timri nade mano muma mane Kennedy mano muma mane mangiso ni an beko kanyuol inyalo miyo wadu mondo anyuolgo mano kanya timo mone matimo ga mano in bende ok inyal golo nyathi in case ni ok inyal golo nyathi inyalo yiena mondo an ba kaw wadu mondo mi aich mano chuo ok nya yie mano ikusomo muma matut ineno Sara nobet higa mang'eny sana kapok onyuol mano gombo ni chuore okaw kata jatich magin go mondo tim nade konya yudo go nyathi to nikech ne en gombo mar Nyasaye nong'ise ni giko to bro timo nade Abraham ema notamore lakini Sara to ne gombo akian mano be isewinjo wa mane muma mano nitiere muma Kennedy nitiere muma omiyo gimoro amora mar chakruok mon nigi gombo yani gombo mar mon koro gima giwacho ni attention ok age ni en attention mane nikech inya yudo ka samoro gimoro amora ni e ot gimoro amora everything ni e ot obed attention no dichuo nya yudo time ne magi ne ot gi mor but pod ibo yudo ni dhako wuok oko mar keny koro ing'eni ka gitemo rendre attention ka ok gidwa chomo wach gikaka musmwal to gigo e wi bao tap mae gima en kech dhako attention bane
attention magitemo wacho ni ema I don't understand ni en attention mane nikech kata ka dichuo family chuo time yo bani mano inya timo everything ma miwache mani sama kama ta kao sana adhi bet gi familia na agoye mbaka gi jaoda timo 1 2 3 madwarore e oda to pod ibro yudo ni kapod iwuok kae gine nitie kama pod chak miyi attention koro akia ni mogi yudo ga oko ni to en mane mopogore gi mae ot magidwaro ni ok understand kata matin. Attention magi wuoye ni iyudo nyaka ni ya samoro in busy onego bed ni idhi e tich idech ga in e tich ga to dhako biro lweri ot ni ok imiyi attention ni idech gi tijino moinge koro ema akia ni ya tich mitiyo mamiyo unyalo chiemo e ot ni en onego omiye priority mane iyudo ni od jam ni mano tich ma ok onya yie Black. Gima onego giyie achiel en ni gichalo joma akia gidwa ng'iyo sizes of mag chuo duto mane pa gima pan gitemo ng'iyo koro sama gitemo ng'iyo mano wambe mag ni chuli nikech kiseneno ka dhako bagi koni gi koni ma imbe ang didonje moro to kise wanti ngeni kendo yie inya donjo kendo iwacho ni ma to koro akawo Mikel nyise ni manyeki Kennedy en ngeni winjo kosiepna moro ng'ise wacho kane in gi ratiro minya ng'ise ni manyieka kendo abro kawo agedone lakini en to kok yudo machielo koro ibedo matek to is either way ama owere gi ng'ano chuo ofocus e odi mano gima nyaka giyie manen koro Kennedy yes wamiye dhako achiel opinwa attention ma gidwaro no kamano dhako achiel mong'eyo gima attention na en okawo mic ukiae udwaro gimukia gimoko attention ma jogi lose Kennedy iwinje awinje jogi chalo nitie thum moro ne thwango wero ni era migolo gi pi achiel ng'ato to gole gi pi 4 koro samoro ng'ato gole gi pi 4 to in igole kod achiel maybe mano omere dak ka achuo temo kidwaro kuma chuo teme dak kae inya yudo ka chuo temo nikech nitie nyaka chuo ma awuoyo through experience inya bet gi dhako to ifwenyo ni nitie kaka dhako ni kanganya somewhere to kibet piny tidog ing'iyo ni samoro nitie kaka arem kamoro arem kamoro yudo kata ka ng'ato wacho ni kaka ema reme to samoro nitie kata kaka dok piny matin nitie yedhe mati muonyo ng'ato dhi omo nyaka yath mamuony mondo mi ochop kama oparo cha mano entie otemo to odwa teme miyudo kata ka ng'ano kata wik achiel en ka tich ok otiyo yie kwa nyaka rusa mondo ode oduoge maber to ema pod kichaki gine miwacho ni awang' ni to we en sawa ngima dhi mbele kaka pile odok ma kuma ne entie cha koro attention gini ok ang'ega ni en ga mane mano to kapara ka en nikech we mondo akonu gimoro ineno gima ng'e ni gigi ok nyal dhi ga ariyo dichiel mano gima nyaka wayiere ng'ama chiwo attention nyaka yud ne ng'ani onge gimoro nikech mondo mi ng'ato many pesa matimo yakool muchako duogo e ot ka muchiwo attention makinyo chako mondi gigi ok nyal dhi ga ariyo koro gigi dhi ga mopogore iyudo ka
these businessmen emomiyo iyudo ka nitie jok manindo negi gi mon iyudo nikech ng'ani odich manyo kaka family ni obed stable mondo oyud kaka dhako ni yudo pesa iyuda kasto nitiere diel moro kumoro ma en onge gimotimo koro emomiyo obiro to miyo chi ng'ani attention iyudo nikech mine gi okona ne ng'ama miye attention gi pesa gi everything munid ibro yudo ni ng'ani miye attention to tiyo gi pesa chuore mondo fund go ng'ani ofando go ng'aya koro wang'e kuom joma mon mwan go gi gima kata kan kang'iye mos through my experience en ni mon gombo gi yani gigombo en gombo mar pesa gidwa nodhi te to ok nyalre gima ok gitem understand ni chuo gin mana dhano chuo gin dhano mana kaka gimbe gin dhano mana kaka gimbe ginya koso gikoso pesa to gombo ir ng'ama nigo to koseyude ir ng'ama nigo to chako manyo ng'ama nya chopo ne need moro machielo cha koro dwaro ni gigi te oyud gi both at the same time ma of course chuo ok nyal timo mano koro mano e pani gima emomiyo en giwacho ni chuo chodo mondo mi yud ng'ama nigi attention to gi pesa gi gimoro amora ma family dwaro ibro yudo ka ng'ani nigi pesa jaode make ni simu moro donjo mar business hello Mr. Kimani okay no timore nade aya gicha gibiro excuse kidogo nango nikech gigi pok nodhi gate ok ugone uru ng'ane ero kamano iluongo ni Pity Nice Aweno Thank you Pity Nice Aweno Thank you Pity so much. Nice mane gon aya ineno gik ma mon ywago gi ema kata wan chuo waseelewa niya onge dhako mabiro miyi respect to chako bed gi pesa ne mimiyo pesa ni manyaka luori mamiyi pesa in ema nyaka iluor iyudo gini mana dier te kaka chuo mamiyi attention ni oonge gimoro but mineno pidhi e ot ni koro itho athadich nikech omiyo tich attention Ne omari apenji kaka en miyo tich attention. Idwa miyo tich attention the whole day, the whole night. Iyudo ka moko dhi kata mana example odhi tiyo Kisumo ndalo moko adek. In ndalo adek gi ng'ani ok gochni in ipo kang'o tieko tich. Kang'i manye orucha to bro nyisi ni yawa na wuok kama dhi budho gosiepena kia kure kia obedo kia nade time mar dhi budho gosiepeno kata mar dhi budho ok omi kata mana 10 minutes nikech osiepene mineno dhi obudho gogi ema oloso ne tich mineno kiny nochako dogo ti to miyi tichame I disagree with you. No senyisa mchana ni ene tich otieko tich saa 12 odhiambo. Okimbo miye time moro matin wache achiel ariyo adek moko kata ka modhi budho nyisi ni ako tawuok adhi budho gosiepena ka duogo tawachoni winjore Kennedy yes we wakon Winnie sani niya Winnie kadwaro attention ung'e maler ni pesa dhi bedo ni onge but kodwaro pesa ineno dongo ok adwar that full attention midwa miya from morning nyaka godhiambo ichak ingesa go nyaka the whole night ineno tich ber kendo I understand ni manyo pesa ka tich oserumo en attention ano kimiya kata attention makorka kora anyisi kata gima pacha paro anyisi ambe mpango na kaka en after that inyalo wuok idhi budh gosiepeni i relax dong ot to nyaka lose matin yawa kwani ni jawasika jomoko dich moro mar okombe ma in kigocho en odich adicha 247 kidhi ng'iyo live kata kaida tineno konjelni e platform kacha kidhi kata kodong' e live ineno konjelni alafu Winnie ng'ato ailano seche ma en e tich gimomiyo ogoyo attention odich oduoge ot kae onyisi no ol lakini samo ol ni okawo pache te okete e simu en e simu lakini oonge attention kodi but ol to en gi time mar donjo e simu en e simu kanyo en ol inyalo penje gimoro to oduoki ma wiye
Anyalo wuoyo matin. hata siku moja. Kapok uwuoyo we akunga gine, kapok uwuoyo we akunga kon Sule. Sule wacho ni awuoyo taonge dhako. An gima fela achiel en Meru. Masebedo kasero to pondo, asero to pondo. Otherwise, wuo kode maber abedi Anyalo wuoyo matin. Olon. Wuo jatelo. Wambe wamor mana kumanyo pesa lakini miwauru be mana makor ka korwa. Neno chuo nochwe ni kawuono kilwere to onyalo mako gino kata nyaka next month. But ing'eni ng'ama dhako ka ng'idhaone kata kawuono ka ng'ipade to kiny en sawa. But dichuo kilwera lwera matin ni kata ang' udhi tich koro seche kata ma idwa gochone ang' usiko ni mana samoro en busy. But mirima cha pod en gi sigu moro ni dhako ni chieng' cha nolwera to nokatimo makosa. Koro emomiyo samoro inyalo neno ka dichuo owuok e tich kar mondo odhi e ot omi kata chiege no attention obaro ka friends ge. Nikech nawinjo ka nyako moro wacho kanyo ni mon tinde lwera makata mondo dichuo mi time no bedo matek. Neno to akia ka an kenda akia ka chuo te an aluoro lwero. An ng'ama dwa lwera no. Aluoro serious. Anyalo kata madhi akia nadhi nyaka kure. Okin kendi lwero to da. Abed gosiepega. Afadhali adhi abed gosiepega. In short manya gima chupa busy molo ang' adhi ot to katimo makosa tido achak lwera. Yeah. Kar lwero no Tony to wanyise gima nane gi ng'won ni chunywa. Mano da. Lwero da. Lwero apana. Lwero emomiyo ineno giwacho na te nikech samoro adieri ya tich iol. Koro idwan mondo mi ate to kidonja ni to kata mondo mi yani approach mondo mi attention no bede ot kende ma samoro bedo maonge. Nikech kako se approach kende oseketho mood moro amora mi donjo ga. Onge mood magi ketho. Ng'ato donjo e ot osekuot makia pok ni chwanye teno ndo ndoko osekuot chuo. Doni apenji wini. Adonje ot timosa ni wuon ng'ane useduogo to inena kenda koro mano anyier. approach kar mon man kino mosi ni useduogo nitiere gima oseng'iyo moneno kamoro marach. Koro ng'ami neno ng'iyano ng'ane mano koro ng'ami dhi mos koro kech an koro inena kan ok anyal kenda nyaka rewa. Kadwondu wini to nyalo lweri marach. Dwondu wini no nyalo lweri serious. Koro wini approach we mapani richo ga seche moko manyalo miyo adok abedo gosiepe. Approach no. Koro warade pien. Mami agolo kata gari e parking aparo tieno achomo Kisumu. Warade pien koro. Lakini seche ma wawachi ni at least venye unasema ti kake irwaki ot nyalo miyo ikos wuoyo. Seche midhi ikosiepe chande pod par ni dhi buge odni. Osiepe ni dhi go maka pod dhi go maka kosi dhi ling. So unafaa mantie gima rach ma miyo ni onyisi ama otimo ni nyise ni nyamama iko hivi na hivi na hivi na iishe na tuendelee na maisha, lakini iniwe audio ukipay attention idhi pay attention rafiki umesahau hii nyumba bado utarudi. Mari timne ya bago anekech gima nyako ng'e advice igo e mwakao wan joma onge mon kamae nitie gik motamwa kendo ma kowacho no advice wakenda kata kawuono koro nyaku achir kitwa mos iwinjo lilian koro miwauru advices mabeyo ok ada wacho weche mag mon ahinya nikech an to pok akendo koro advice mondo ne miwa maber wachini kiki kendi weriko to kendo ayo Omari Bachelet golo advice na embo onge dhako koro akia onge wach ba advice wuok nyaki det kwan
Mari Ok Japan. ochuno mondo minyo kata madel. Mari rangeni nigi Japan. experience mengo kata mar joma nigi mon. Kata det kono be advice nitie. Kama wawinji kumichomo no, awinji kichiko kocha. Adwa duoko. Awacha ni advice ang'eni isekale kata gima joma nigi mon osekal tin, isekale mang'eny ba. Awinji. Tony, yes. Tony wane. Nitiere samoro ma inyalo duogo e ot. Tiyudo ka dhakono en aina gi moods ge ma in ikia kata kuma nogole. Ma ipenjiri ni wuon ni an mana awuoka maber gokinyi kadhi e tich. Asekoso ang'o? Seche go osavi gi moods ma chiemo no samoro otede kaka en emong'eyo. Samoro dwa mana ni kata gima notimoni ga pile cha. Sani koro kotime. Kata kaka ne osiko nini dadi si leo uende uoge. Kata king'ise gimoro to siko ndakore andake. Idwa kona ni ng'ano tidwa bedo go e ot kanyo nang'o. Okamanyo osiepe na dhi ago mbaka. Iwe ni kwe odno. Tony kidonjo Mar adieri. Kidonjo ot iyudo ka dhako nigi moods ne. Kaw chiegi ket piny. Penje nang'o marach kech ok wan jonek ni wachako kuot nono. Maybe kuna kitu. Ni venye kuanza ndio inakuwa ngumu. So keta piny tipenja ni tang'a rach ma ok ane ka moods ni berni. Ka diere en gima nyalo wacho tadhi nyisi kama. Ere kaka koro ito kdi ka ochuri. Acha nikwambie. Lilian apenji. Penja duoki. Apenji Lilian. Yes. Mikete piny penje ni nini mbaya ma. Ingena amanya ol. Yeah. Ingena amanya ol. Ere kaka idwaro na achaka ayud nguvu moro mar ketigo ayud penji gima ochwanyi shwali. Ikia kata rendori. Samoro nyalo penje to siko ni mana Odongo seche midonjo ot iyudo ka ot ok kaka iweyo cha. Kata bende seche miduogo idonjo ka kaka okazoea an gi rusa mar penji. To ni ma ionge moods ni. Kwani nini mbaya? Nimekukosea. Kama hujanikosea nitasema, kama umenikosea nitasema. Na tunasolve hiyo maneno inaisha. Mambo ya kukaa kwa nyumba kama kila mtu amenuna. Atunasema unaenda kupeana attention huko kwa jirani. That is bad manners. Umbe ujo mamine ng'amomiyo ng'ama dichuo nyalo yiero mondo mi bende oling'. Nikech ing'eni ng'ama miyo gi ng'ama wuoyi opogore. Ng'ama miyo kopo ni sechego ipenje ochalo gine, ochalo pi mono okuot tidhi tucho, koro muomore. Iwinjo? Koro ng'ama wuoyi mondo mi okony kanyo odhi oling' nikech ng'ama wuoyi kanyo miyudo ka ng'ato koro odhi ogo chiege nikech obiro kia gimoro amora to penj to miling' aling' ema ng'igo ng'ato. Iwinjo? To kisegoyo cha to bet ni ng'ane ng'ama rach. Koro chuo temo ga ling' to protect their women. Ok ni eti nigi ling' nigi timo ang'o. Gitemo ling' nikech joma mine dhiga matek tangi pok ipato ng'ato. Iwinjo? Koro gocho is old fashion. Emomiyo chuo mang'eny ling' ga. Mari kar pado kanyo titiano. Nyaka pad ng'ato. Inya pok ipato ng'ato. Dhiang' kik iwuo marach isedonjo ka kik iwuo marach. Ji ok wach jok man gi mon gi joma onge go. Usekendo ba miyo luoro mari. An chuo musekendo. Amoso ujo kama advice mit ka. Apenji ing'eni onge gima rach. Kennedy, Winnie, Tony, Lilian Dianga, Kamau, amoso uteka uru mos. Waka. Berba. Gima nyalo wacho an weche gi te. Nyaka bed mana ni nitiere kama makosa nochakore godo. Emomiyo gigi timore. Nitiere gimoro e keny. Iluongo ni keeping love alive. Iketo hera siko kodongo. Nikech hera no be moriwou. Iwinjo? Hera no emoriwou. In mana ng'at moro moa kumoro.
dichuo ni boa kama chielo gimoro wen gimoro ma very stupid upogoru e remo upogoru e gimoro amora upogoru e taste and everything gimariwo ka en era koro era ni emukuong keep alive seche ma ubro teleza matin ma ng'ato makoro chwanyruok ni dwa donje makoro ng'ato ok nyal kata penjo wadgi gimo chwanye seche ma yudo ka wadu okuot dong ipenje niya kete piny dipenje niya ang'o momiyo ma timore ang'o momiyo ichwanyori winjo to in irito ng'ama ochwanyore ema mondo chako keti ng'isi gimo chwanye kata kapok ipenje dong ine mikwongo ineno ni ng'ani chal mochwanyore let me sit her down mondo ng'ise mondo apenje ni to ang'o mochwanye Dhiang' yo wang'adi matin ba Exactly hapo. Dhiang' wang'adi matin ineno mine wagi ng'ada to kasi ing'e ni an e pitu mar nyimine Eastern Central Africa ineno mine wagi nitie ng'at nobedo go piny mipenje ni to ang'o motimore ama nakosa ang'o to seche go onyal duoki osiko ni mana ni akuna to kuote odni 1 week 2 weeks pod okuota puoto osiko ni mana nakuna ere kaka ikonye ng'ato ok nyal kuot maonge sababu wajoma chuo nitiere makosa miyudo ka ng'ato timo to en kende assume makosa ni ok otimre LTN Luo Trending Nation Mopandi inyenyo elela assume makosa ni ok otimre iwinjo ing'e kata in ing'e ang'eya kanyo gimomiyo dhako kuot kendo ing'eyo maler kabisa pod ichak idhi pod ichak ipenje gimotime ting'eyo maber gimotime Dhiang' iriambo we mondo akoni samoro ediere ok ing'eyo in gi Sharon in ga Kinyi in ga Dhiambo ing'eni kidonjo ni ineno Sharon kare Sharon no nokia ichak ifulo kendi koro nyako kungo koni emomiyo ipenje ni tang'o mochwanyi dhako bende ma ok dwaro wach ma dwaro ni mong'eyo ni gima nokele od ni en hera obiro ng'isi ni wuon ng'ane anto gima kama ochwanya en bende ok oling nikech seche midwa ling kawuono ok ipenjo gima ochwanyo dhako kata dhako ok owacho ni gima ochwanye kiny ne kosa machielo luore ewi makosa ni machak kel makosa mang'eny ma makosa gi chak medre makel gimoro machielo maduong' mopogore gima ne oparo ni nitie. Dhiang' iwinjo mine gi opogore nitie maluero nitie ma kichwanye to dwa ling'a ling'a nitie ma kichwanye to dhi dalagi koro ing'e ni jogi opogore nitiere minya penjo ni kosa ang'o inyal nyisa niya niwuok tich to nirawo kamoro idhi ka chode tibiro ng'iso jaodi ni pole nadhi chodo akwayo ng'uono na ibiro wacho gi pi no nyaka ipenja ni osiepo to akosa ang'o samoro ok onyal duoki gi sechego samoro nyalo duoki next week ama kiny neno koro ka ema kelo makosa ma an kaka ok idwoka ikuot na e ot adhi go mbaka gosiepega ama gol gach adhi kata Tanzania 1 week kapok aduogo Tony awinji donjo ot iyudo ka dhako bokuot cha koro wuok cha bende aduka pare gimoro wuok ni bende samoro boko nya make sense nikech samoro be dhako gima notimo onge nokuta kuota mondo me one kaka imbe inyalo oe to samo in ni paro ni ato kuot kodi to samoro kama maneno ocho mari odongo yo wuok iwe iringo simbo ma nogo mani mondo ioe odongo yo an nawuok ga saparo otieno takawo mari to wadhi Kisumu penjo mari madhi timo onge bing'eni nitiere gik moko makelo kuot bing'eni nitiere gik moko makelo kuot makata samoro makosa onge to kuot nitiere bing'eni kata mana lack of sex e ot kelo ga kuot kuom dichuo kata kuom dhako bing'e mano Dhiang' mane gima osetamwa wacho kae dhiang' kori tuchowa
Mane ma wachako go. Ahinya kuom dichuo kolak sex, like for example niseme 1 week ibiro no ka dichuo kuota gimomiyo kuot bende onge wacho bende Kanyiriambo. ni gimomiyo kuot en niya ni nikech pok atimo sex. Radira. Nitie kamoro yambe niya ni dichuo ema nya kuot kok otimo sex. Mone ma kuot. No, awacho niya gini timore kuom both gender. Ando kawuondi koso sex miyo couples kuot e ot. Koso sex. Inyalo yudo ka samoro ng'ato ochiewi gi mood gokinyi ni odwaro sex to in okinyi mood bende samoro ioli donje nindo. Ka ng'uduogo godhiambo ting'e ni ng'ani okuot. In ing'e ni opachi pok oparo niya ni nyaka bed ni sex ma ok achiw okinyi cha emomiyo ng'ani okuot. Kasto gima chako wang'o e mamano ni timori ni gini kia en ong'e ni gini ng'eyo. Iwinjo? Kasto in idwa assume Tony en koro dwa assume moneno ni friends ge koro are more important. Odwa wuok e ot ma en ema nokele mamani. Mamani ng'e ni ne ma okode ma odi mamani pod wendo ka. Iwinjo? Indwa wuok iweye inwege protecte iniweye kama nikele idhi manyo friends gi machalo mari gini mapok nokendo idwa dhi koro miyo mano chulino to medi ameda pesa mon gi noluongi ni wanyoro gi sawa idhi maber loyo gimomiyo mon donje chode en wach mar lack of communication. Mane mamiyo ng'ama dhako wacho ni ka koro ng'ata ni en koduogo en ool kochopo kama en onindo samoro po be nwago mbaka en odhi miyo osiepene attention. Another thing wachaka medi ang'o madwa kelo mamiyo dhako ni idwa poko idonje ot tiyudo kokuot ok wuoga e simu nikech aparo ni good communication nyiso hera mantiere ot. Ok onego bed ni communicate na midago communicate godo mana ka unenoru kende seche ma in thuolo ni communication onego bed ni communication bedo alive, bedo lively. Wakonie gimoro mikia. Ineno monde wagi. In ga gi weakness moro achiel miluongo ni nawinjo. Weri kata koro gi sex ama everything. Gimoro nitiere kae mani nawinjo. Ama ulionekana mahali ama nilisikia ulifanya kitu fulani. Timiyo iwinjo ka winjo no odonjo ne matek molo kata sex moro manituone cha. Then gimoro achiel unawinjo maneno katimore maduong' iye ka. Nyako moro osewacho kama maler ni gin joma mon gin ga nyithindo. Ma aduoga yie kode nikech gin nyithindo adier. Koro an advice manyam jowetena kaka ng'ama dichuo ni bing ni shida ni e ot. Ringo e ot. Ni ringo no ok dhi solve that problem. Ot ka shida obete onego ibed kanyo mondo face that problem, solve the problem. Ok ringi. Ken shida kata ken an awacho ga ni kata ken ang'o wabet abeta piny ma kidwa kelo koko kela gaga koko no magigo to wayud mondo mi weche odhi maber. Chuo pogore. Iwinjo Tony? Chuo pogore. Nitiere moko ma face that koko. Nitiere moko aning'eno nyuola gi kido mar babawa. To babawa en nokohero ni lwere. Kichako lwere to kamomako muma odhi bet kati dier bungu kucha ka ng'ise tulia to duogo. An kamane kaka nonyuola. Koro afadhali kichako lwero na wuoga adhi around ang' aduogo bang'e ka chunyi osekwe. Ekipim na gima timore nade? Gima rach no. Neno. An king'iyo kama koro negi wuoge. Kisetemo asaman. In ing'a samoro dich iduogo iyudo ka dhako kuot. Itemo wuoyo tineno ka dwa kelo koko no kadwa donjo makoro ineno ka en gima nya kelo tension moro madwa kelo lweny.
kanye makoro yieni wuok mondo lweny moro kik donji nikech ng'ama dichuo ing'eni pogore gi dhako inyapo keenye. Koro nitie gimoro ni temo itry in the first place ikuongo itemo ane to shida ni dibed ang'o. Ing'iyo reaction mar madam ka en gima dwa medo lweny sami temo kelo kwe to lweny medore. Seche go to amiyora ajib ni seche ge mawuoke mondo tension cha ojiwore awuog adhi aywe matin abro chaka aduga tema ne badai kan tension ne chodok piny kaka tension medo idho kaka ginyapo kigo nyathi jomoko ma oluongi janek tok ber. Koro en ni ikuongo itemo asamar ok iwuog awuoga immediately ni isedonjo to motimo iseneno kokuot ok ipenje anything. Yes, penji nya penjo asaman, you are the head of the house. Ipenjo ni nyathi jomoko mage an biro ka to kaneno ka moods ni is okay. Samoro ne weche gi bag dweche gi ok ing'eyo gigo be medo giga moods. Odonjo dineno penji yes. Ni dwe ka penjo ni makosa ne nango kikiduoka. Ikuda. Emo mi winjo kang'isi ni ikuongo itema ne idhi samoro ok inya ng'eyo nikech kin ng'ama odonjo oko ok ing'eyo gima shida en. Samoro ine mi kosa ing'eni ng'ama dichuo inya kosa ot tikia. Samoro mana samoro kata kaka weche nitie kama inya kiere kaka dichuo to ok ing'eyo. Or gik winjo mine ni wacho ni owinjo. Samoro winjo oko to in dichuo ok ing'eyo to ang'o motimore ka. Koro emikwongi penjo asaman. Koro ing'e ane reaction koduoki ma fine. Ma ineno ka gini en aduoka iwacho ni aduoka mamuole makweme remo duoki maber ming'ise ni wabed ane piny ka waler wach ni watieki. Unya lero mutieki. To kineno ka duoka en aduoka moro majimbo ma odwa duoki moro miwinjo ma karembi juol cha nikech chuo to pogore adier. Nitie moro ma face that problem kata ka en gochno to ang' nugoru e odno nyaka kiny. Nikech mon moko be nitie matite kochungi dichuo dhago ok oringo udwa goru e odno to nitie moro madwago dhako ma oloro ma dhot to nitie makang'o neno ka weche dwa bedo matek ka wach dwa bedo matek ma gini koro dwa kelo lweny ong'walore mos owuok odhi kuma odhiye odwa gimotemo timo mondo mi hera cho osiki kik tim gimoro timre e odni. Odwa ni mondo tension mar miyo cho timre nade odog piny. Ok idhi ni dhi chuth duogo to nyaka ang' iduog nikech ma odiembo ng'e ni mate odi manyaka kate manyaka iduogi. Koro ka en dhako maber ma embo dwa rito ka en dhako ma dwa rito kare ibiro yudo koriti arita kanyo to ka ng'ama embe nitie kama ong'e nikech gimoro amora shida moro amora e bwo piny ka nyaka bed gi solution. Ibo yudo ka gikone to tension ne cho timre nade odog piny. Koka seche go jathi wat penji gimoro ka to iger seriously ang'o moke timore. Seche ng'en koro odhi chako duogo gine to iyudo ka kusolve wach no ok ni dhi misiko ma kendo kiduogo tine ma koro iduogo chakari mer ma ok idwa winjo wach be koro nikech isepenje to duoki marach. Koro wan chuo wan joma dongo e ot wan joma dongo jomodong' nyithindo te chakre dhako nyithindigo yote mago joma thindo you are the head in ng'ama duong' e odno nyaka control gimoro amora matimore. Yes. Mana kaka nene. Yeah. Advice ni nomit. Koro ok iwuogi ringi Tony. Seche ma in head e odni tisewuoki ni golo gachi dhi bayo Kisumo. Ng'ama wang' ne solve wechegi. Dhiang'o ng'enia samoro wuok no konyo gik mang'eny owadwa. Samoro nitiere gima wuok no geng'o. Kasto wa embrace uru communication e ot. Communication ineno kata mana through simu ne. Ibiro yudo ka kata kapo ni ng'ato ne weyo kochwanyore to useloso gini e simu muchopo a point moro ma kata seche ma koro wang' iduogo e ot. Tiyudo ka nitiere kama ochake go iyudo ka tension koro ok ni malo ahinya. Ok ni wan joma chuo most joma chuo biro yudo ka ng'ato osewuok e ot. Achiege ni koro en ok olosgo. Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas,
Kikibed gi kionko moramora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Hello, ladies and gentlemen. This is your favorite boy, The Young Radida. I'll be hosting an event on 26th April 2025. Omodi Makangoi will be doing his album launch at Jiweke Tavern. I'll be hosting the event alongside my fellow MC Omari Nash and Pengle Jaluo #1 on 26th at Jiweke Tavern, Umoja, Nairobi. We'll be having Prince Inda, Emma Jalamo, Uncle Eddie, Banakadori Masanga, and Fred Randere on that very day. Welcome, welcome, welcome. Entrance 1,000 for VIP and 2,000 for VVIP. Welcome all at Umoja, Nairobi, Jiweke Tavern. Welcome. En koro omiyo joma moko attention, joma moko ema koro loso go chiege ni koro en okwang no los kode. Iwinjo. O seche ma iwuok ot samoro yes joma chuo nyalo chwanyo dhako tikia ni chwanye. But through seche muloso cha obro ng'isi ng'eni ya chwanya kama kapo ni wuoyoga. Ineno. To kapo in linga ma ok iwuoyi kaka ni se wuok ot cha. In rito wang'i duogi seche ma wang'i duogo kido ka dhako kuot. Don koro nyaka uchak dhawo no fresh gi etiende kama nuwego don. Mondo teko bwana. Kato wacho. Mon theko, mon to nyaka theki nikech mon gi noko nyuolwago. Iwinjo. Nanyiso ni hera ka. Gima kelo ji kamoro achiel en gimoro mathin kabisa miluongo ni hera. Ipogori gi dhako e remo nikech ok en nyameru. In bende ok en owadu. Ipogori kode e kido. Ipogori kode e kido, ipogori kode mondo ung'i. Ibro yudo ka ibro chopa time kata mane gweng'u. Ibro neno ka chopa time makoro wuon ng'ane tinde chal gi min ng'ane nyaka sura, you get. Jogi oseng'iyo e remo ma ging'iyo makoro gidwa nyaka chal. Iwinjo. Lakini seche mane gichako to ne gigwere to dhi. En gweruok ukinyi godhiambo, en gweruok sate. Seche mogweru ni ung'eru kido. Ng'ato ng'eyo kit wadgi. Emomiyo seche miketo jahera mari machiegni, miketo wadu machiegni, ibro yudo ka ng'eyo kite is very easy. Bedo mayot kabisa mondo ing'e kite. Neno. Koro kiketo wadu machiegni usiku communicate, uoyo, nini utimo gik moko together, gik machalo kamago miyo ing'eyo kit ng'ato chon kata ka ng'ato nigi kata ka ng'ato ochwanyore ting'eyo piyo ni ng'ato ochwanyore ma kata ki idhi e tich tiweyo dhako e ot ka dhako ochwanyore kichopo e tich kacha tiseng'e nyise ni aneno ka mood ni ok ber ahinya ang'o matimore. Ka en bende en dhako ma oikore ne dak gi loso ode to biro nyisi gini chon ma oyud kaka solve gini chon kapok iduogo e ot. Ine mowinji piny oling ni teto miyo moro donjo kaka make noise. Eni pama ni ore gi jok moko ni bwana dhi keth giche. Wawuoyo maber madhiang' yalo injili. To ng'ano donjo gi koko nare. In fact ayanye to ayanyra kenda olonda. Love mokelo together ni. Love ni emu temo matek. Keep love alive. Uketo hera. Udoyo hera. Uolo ne pi. Ukete odongo kong'ich. You get it. Ukete obedo alive. Ok ni ng'ane kokosne ubayo yayany kuma duong'. Ng'ani ubayo yayany kuma duong'. Ok ubi mitana. Ng'ato nyalo kawo microphone. Omeri tetea ne minegi omera. Minegi tetea negi. Donge iwinjo kiwacho ni gin nyithindo. Another thing, wane kendo gi. Dichuo emomi jukumu mar kendo dhako. Iwinjo. Dichuo emomi jukumu mar kendo dhako. Seche mikele ni.
dhako seche mikelo in ema nyaka itim ang'owa, in ema nyaka ikaw misigo te ikete wiyi, nikech mang'a mikele odi en wendo e odi, kata ka idala wendo. Omiyo dhako ok inyal keto ni dhako yalo gi mamau, mano dhako wadgi. Seche midwa yalo dhako gi mamau iting'o makosa te idhi nyiso mamau mama mage ma. To in mikelo ng'ani ka. Seche mikelo ng'ani ka seche minyiso mamau ting'e ni en mamau, en in nyathine, nyaka obi protecti. Seche mo protecti nyaka obi oket dhako sideline dhako cha. Seche mo sideline ni itimo gima rach nikech ng'ani in mikelo, in monego bed ni protect ng'ani. Ng'ani en no kia dala ka in mikele dala ni. Iwinjo? In ema nyaka protect e yo moro amora. To kisekawe itere dhi yale gi mamau, mano kosa mokwongo ma dichuo osetimo. Iwinjo? Koro ibiro yudo ka mamau jodala nyaka bi rach nyako nikech gi protect rembgi. Iwinjo? Okay. Yeah. Koro dhako gima duong' e dak ka en ni try to keep love mano kelu together cha alive. That is only it. Keep it alive. Nitie yore minyalo keep godo love alive. Communication mano gimokwongo. Communication. Yes, idwa wuok e od ni, idhi moso ji good morning oko to dhako pok imoso ni good morning. Mano kosa namba 1. Idwa wuok e ot, for example, anan comedian, anan MC. Adwa dhi e field, adwa dhi miyo ji nyiere stage kuchocho. Jaod ata weyo kokuyo chien ku. In Tony, idwa dhi e stage kuchocho, idwa dhi nyiero gi jaoriti weyo kokuyo chien ku. Kuonge los chien ku monde. Keep communication alive. Kise keep communication alive, era the flow. Yudo ka gimo kethore, uloso sano, ok urit sama chielo. Gimo kethore uloso sano. Yudo ka koro onge gima tamu uloso un kaka joot. Radeda. Microphone mari. Awinjo kiwuoyo maber, lakini adwa mana medo gimoro ni ya. Yes. Communication to ber, but with truth and openness. Inyalo communicate tiwacho mana gik moko manono. Yes. So kimedo gi truth gi openness. To apara ni every relationship, obed ni una osiepe, obed ni un joma odak. Hiyo kitu itadumu tu. Yeah. To Miriambe kaka Tony kamani jaber erinde Tony kawuono wadhi gocho Migori. Karo chimo Mombasa. Wadhi gocho Migori to Tony koka mtoke oyudo accident Mombasa Road. To no ot to no wache maber, communicate maber ni odhi Migori. Mane mume wacho ni isomo muma, ibiro yudo kiwacho ni ng'ato kosekendre gi ng'ato to ubed achiel. Usebed achiel, e seche midwa wuondo dhako ni idhi Migori to in idhi Mombasa. Mano ng'ama iwuondo. Muma wacho ni iwuondori, in ema iwuondori nikech usebed adi achiel. Koro in ema iwuondori, ok iwuond dhako. E seche dhako mokwongo ok onego bed ni iwuondo, onego bed ni nyiso dhako kama idhiye. Mano bende gima chuo mang'eny okia. Gimomiyo onego bed ni nyiso dhako kama idhiye. Wakoni ni ka gimoro timi, kata ni accident odhi oyudi kamoro. Ng'ama jodala ubiro kwongo penjo en dhako. Iketo dhako ni e tabu maduong' kabisa. Omiyo dhako nyaka nyis dhako kama idhiye. Nyar mara adhi kama kata ka ni idhi mana chode, nyise ni anta adhi yo kama gimidhi timone ma koro kiwachne. Iwinjo? Lakini ong'eyo ni ng'ane to odhi kama oyude kama. Wawewu keto mondgi e shida. Ibiro yudo ka iluongo dhako janek, to en okia kata gimonego dichuo. Iwinjo? En dichuo nong'ise ni dhi kamoro nono. Dichuo kokaro yud mana kumoro nono. Seche go iketo dhako ni e tabu, in isetho, jodala uto dong' ka gone dhako ko.
jodala udong karacho dhako kon dhako kamidhiye seche miwuondo dhako ine miwuondori nikech muma ondiko maber niya ng'ato kisekendri gi ng'ato un achiel koro kidwa wuondori dong iwuondo dhako mano ine miwuondori winjo ala ni kona ariambo na diko chomo Mombasa to kara chomo kodele but anyway seche go chomo kondele mokwongo kor kane jaber chuori aneno sondu ni to dong gito ne gidhi Mombasa ni ka dhako siwinjo ni chuore one sondu to ne gidhi Mombasa kasto bende kibiro kati idwa assume ni gima osetimore onge dhako yudo kokuot kendo dhako ni makoro ikawi keto jamakosa tik ine misekoso tipando makosa ni another thing nitie jok moko mariambo bedo open ber a relationship mar ne nyaka iwe partner ni bende ong'e gima i feel. For example, assuming ni gimoro kato chwanyi gi yo nitie tabia moro mathoth ji ni godo relationship kama tino in fact en factor kama duong' makelo ga koko iyudo ka ng'ato assume ni ong'e maber ni timo kosa to ok odwa bedo open mondo okoni ni ng'ane anto ne chwanya gi gima chalo kama ora neno kitimo kama to komora obro wuondore ni ang'ama dichuo ora ang'ama miyo ang'ama ng'ongo nitie moko ma assume. You don't assume things ineno the things mineno go machwanyi go wache seche go tutieke square that chapter utieki ki assume kawuono achiel matin kinyi chaki assume machielo matin orucha mar adek ing'eni ibro ponya wadu gi slap asebedo ka pimi asebedo ka pimi ga ot ka such things ipime gima en okia kech pok iwacho ipime to samoro ipime yes eneno joma ni odhiambo kwach wacho ni dhako biro chai sawa ero iketori kanyo ni ing'eyo lombo mon ok walombo mon nikech mon gi bende pok wang'iso gene ka ok walombe mon ka wapuonjore odhiambo mari no be ok wadwar mari no wewe chai kako chai no nikech ochai kako chai no nikech timbe to bende mara poko chako donjo wachadi dia tera di en ko kolombo mare to weya wantimo kai wapuonjore dak wapuonjore gi miluongo ni dak in mari no wewe chai kako chai no nikech ochai kako chai no nikech timbe gi timbe mitimo ka dwa dak gi dhako ko kilombo ka ok dwa dak gi dhako to dog idhi kendo chuo weteni la de fact en ko kolombo gi dhako to weya Mana kaji kech makiwalo dhi kucho ke chiegi no pokwadwa mari mochai no chai kako chai no ketim yawa to dong mana dier mare mochai no chai kako chai no wan kuma wawueni bende mono luor wae ot mali doda kode nade ko kilombo another thing dhako bende nyaka ng'e ondike muma ni dichuo e wich dhako kata ich suko mana wino kata ni wi duong' moinga kata isuke machalani kata ni in gi forehead maleny nyaka Amerika ng'e ni dichuo e wich dhako nyaka ikuong ing'e ni dichuo e wich dhako seche masekeli e oda ito koro idwa chako chaya e oda nang'o nyaka ing'e ni dichuo e wich dhako ni uyenyo nikech uluoro adiera luor chuori ma kata ne isefwenyo weaknesses ge miye
Mane chakruok mar gimoro amora. Thank you so much for finger heart. Because you're going to finger heart. Welcome. Somebody has sent a finger heart. Kai wache hera wach dak gudoluo to kuonde moko wache Kiswahili kendo kwache gudoluo Lakini kendo kata chuo be aye yani umbe un wi chot. Lakini mbe kuno uruma tini yao. nimbe kano Somari ndi lakini kata kumano wae be no kwa ninde bunge. No ko riembwa. Koro gimbe kunwa. Ikoni no ko riembwa. Wati gimana chelo Gimori wage chuo this mali this. Enango? Era. Mit kende moriwo wa mali. Ongonye moriwo ongonye chal gumana. Mako poni ati ni chuori ne wuotho to dhiang' ogwe ma gige ne otore to kamane kaka idok dalo. Mari mano to penjo mane. Aro wacho ni mite moriwo gi adier sama dhiang' osegwe to mit moro to koro onge. Koro ena ni kano wasenyuolo nyithindo to wapidhe nyithiwa gi. Odhiambo wayie lakini ok wabi yie ni live ka ni ijaro mon ni ok ine ka wiye mon chal. Odhiambo ni mon notimo ne ang'o? Daka chiel samono no chwanyo dhiambo koro wen mon te chalre ka dhako no chwanyo. Mon te ok chalre. Venom samoro be dhako mono chwanyo no kengre Venom to kwayo request to kosebiro to biro nyaka gi nyithinde. Iwinjo ni? Venom, wero request idwa biro ka wewe rwaki. Idwa winjo ka Venom biro ka nyaka gi nyithinde. Acha kuja kidako. Embe nyithinde rwake burani. Odhiambo ni bong'e ni statement mondiko ni oting'o nyaka min gi. Okia oting'o nyaka min gi. Enoneno mane wawalo. Nyaka nyare machogo. Nyare no to kapar ka en go kine ng'ato wuok kama. Ma ok apar ka ng'ama nitiere gi dhako kaka man to en gi dhako yes lakini ochayo dhako no kabisa. Enoneno mani ene molich ene ng'ama lich e relationship no. Ko onge relationship no be ok nyal dhi mbele. Yes ok nyal dhi mbele lakini chiw luor moro. Odhiambo kwach. Nyaka utang god. Odhiambo pare ni kata baba de tang gi mama de koro konyuoli. Odhiambo kone dhako jachien. Aya. Jachien ne mulo. Mon gi gimomiyo seche moko bende nyaka wamigi thuolo. Wawinj gima giwacho. Sana dhako temi winj gima dhako wacho. Ibiro yudo ka e families ma ng'ato kata kikwayo ng'ato kata mana gari for example iwacho ni bwana adwa dhi gi gachi cha. To ibiro ng'isi ni we are discuss we ang na mi duoko. We are discuss gi family na. Dhako nyaka mita bunge ne seche mani Nyasaye chweyo dichuo. Dhako mane Nyasaye chweyo dhako dichuo ne nindo. Jogi samoro ni chwere to gombaka nitiere samoro gik ma mon ong'eyo ma chuo ok ong'eyo. Ibiro yudo ka samoro ng'ati sebedo godo osiep kabisa lakini ka dhako fwenyo osiep tibiro jogo ong'isi kata ni osiepo gi ng'ane ni to ok en osiep maber. Kata ka ok ober sano ma ito kine to giko nyaka bi neno osiepo gi ng'ano to ok ber. Seche moko miuru mon a listening ear. Gin bende kata girach manade
tibiro yudo ka nitiere kamoro ma gikonye kabisa. Ok kik waket gi aketa ni waket gi kamon machon. Ibiro yudo kamon machon chwoe mane kusema. By the way, chon chwoe mane kusema ibiro yudo ka miere moko ne gin gidonge dhier nikech gidonga dhier nikech mon nikech chwoe mane kusema. Dhako biro gi good ideas, lakini good ideas gegi odin ma en ok onyal wuoyo. En ok onyal kelo idea ma ji winji. Chwoe miwinjo kae to chwo miwinjogi gin nothing, gima gimedo onge. Samoro dhako ling moti gi idea ne maber. Kadwa medo kanyo. Timre en ni aparo ni en dongo mane ji odongo godo diere machon chien kacha cha. Nimiyo joma chuo priority kata ka en family discussion gima affect the family, to joma chuo kende miwinjo ni idwaro winj duondgi. To joma mine kata koting'o bade tineno ka gima ok ne ka gima en gimoro malich. Koro aparo ni mane ma affect kata families masani kuom pacha. Nitiere ineno advice iwinja kone gi kon. Imiyo gi nafas. Ibiro ka dhako biro gi idea maber moingo kata chwo 10 mosi wuoyo e bura maybe. Koro imiyo gi time. Giwuo kata kose wuoyo kokendo ni gima wacho ni rach koso ber. Idea mokel biro godo ni ber koso rach. Families mang'eny kata gweng'u find out. Ibiro yudo ka mon osechiero families moko. Ibiro ka mon osechiero. Aneno ka ng'ato penjo moro ka Veronica koni to kiyudo ka chuori chodo miyude red-handed to itimo nang'o being that you are married. Chuori ni ka chodo chuori ni mokongo. Radida. Wea kun Veronica ni ya. Onge dichuo machodo. Dichuo chuor mon. Yes. Kato dhi mane muma ochak gi kawuono ni. Yes. Ruodhi duto te mane Nyasaye notiyo go te. Ne nigi mon modhuro. Ne nigi mon tanda wuoya. In fact, Nyasaye dhi as far as wacho ni ya. Solomon mane nigi mon 700 go pamo mpango wakando 300. Ni ema chunye chal gi chunye. Emo wacho ni chal kode kabisa nyaka kako buonjo. Yes. Koro dichuo onge machodo. We achaka medne. Kapo ni chuori ok chodi. Lam Nyasaye kabisa. Mano en mana Nyasaye milamo. Chuo te chodo. Onge dichuo mok chodi. To ok en chode nikech dichuo emo yiene kendo mon mang'eny. Dhako ok yiene bedo gi dichuo achiel. Chuo ok chodi. Chuo chiko yienegi mar bedo gi mon. Kata muma achiel bende wacho niya, ndalo biro kendo sechopo ma mon 7 kata 8 nichokre kuom dichuo achiel. Kendo nigi saye niya, wiye oluongo mana gi nyingi. Wan kuma chome tamo. Wan gi chiemo, wan gi lewni mwanyalo rwako, wan gi chiemo mwanyalo chamo, wan gi tekrewa. Wadwaro mana ni mondo luongwa gi nyingi. Jamano somo gino muma direct. Koro ndalo nere mosechoponi. Ndalo nere ma koro osechopo. Omiyo ka in dhako achiel to ng'e niya, kaber kabisa. To nego bed ni irito mon 6 moko ng'eyi. Ama lam Nyasaye kineno ka chuori in gi dichuo achiel. To dhiyo samoro ndayo oko to duogo. Lam Nyasaye ni ng'ani ok dwar nokel ni koko e dala nikech nyiego en koko machielo. Iwinjo? Ng'ani ok dwar nokel ni koko. Kik okel tuo ema kwadwa. Dichuo seche ma dichuo bedo gi mon mang'eny dichuo ok chodi. Another thing onego bed ni ulemo ni chuo. Seche ma chuo wuok ot kata sa asaya tij dhako onego bed ni lemo ni chuori. Dichuo en mar ji mang'eny. Onego bed ni lemo ni chuori. Chuo kale tabu mang'eny oko ka.
chuor kale tabu maka ok en lemo mar mondegi to dune matek malich bende miwuoro. Gima Veronica wacho to nigi nengo wada. Dichuo seche onyalo cheat kata ng'amo cheat kuome ni kata ibe kirango mos to iwacho niya kata abed dichuo to ok datem kayawa. To kendo gimachielo en niya ka ng'ato osecheat ok uwacho ni dichuo nyaka cheat kata nyaka obed gi dhako machielo apart from mare noero. To koro tabu biro ga kae seche ma ng'ama miyo osefwenyo ni jaode cheat. Koro mondo forgive kanye kuma tabu birega kanye gima lit ga moloyo. Bueno. En kine kosetimo to doni koro en ni understand no mara to koro no understand. En mara ni understand koro. Gino luwore gi push mimiye. Gimomiyo awacho ni nego bed ulemo ne chuo. Onge gima jachien ger godo maloyo keny. Mana adier jadolo. Onge gima jachien ger godo maloyo keny. Omiyo lemni chuori ibro ka chode moko mineno kalego mago mana jachien ema teme. Lemni chuori kabisa. Aya ng'ata winjo ko penjo kanyo ni be revenge yie. Ineno kata chiuria mano chode chabu paro mbak chiuria e muma. Daudi no, onge kama no kawe Daudi jamakosa. Onge kama no kawe Daudi jamakosa kata chiel to Daudi ng'eni ema no wacho niya oneno chiuria kaluokore ka siana ne ondisore maber malich e bathroom e bath kuma no chunge wi gorofa to neno ka chiuria ondisore nyathi rudho sianda ne malich to koni ne dhi uomna gicha. No mne kendo noterore go kane idwa go mama no gi kidi beni ineno kuma idwa go Daudi gi kidi noko goye to gima notim niya an gima mora mano ketne Daudi makosa onge nitie somna ok anyal some lakini gima ng'eyo ni makosa ka makosa nigi consequence mare kaka gima notimo mano omayo ng'ato jaode embe ema nomiyo nyathigi no notho koro nochule makosa mare. Kanyo tapani ruoth wiye no wil matin. Nokonego bed ni nyathi nyato. Raye nyathi aduela. Koro dong ineno ka embe no gima notimo ema otime koro. Surely kanyo to adieri mantiere ni Nyasaye nodwa both mathin nikech nyathini ne onge makosa. Okay. Notho koro nikech ang'o? Nekech nyathi nyalo tho nekech richo mar janyuolne. Gimomiyo notho Daudi ne en ng'ama ne Nyasaye ohero. Daudi ne Nyasaye ohero kabisa momiyo kane Daudi miel ne ruoth nomiel mokidho lepe mogonyo lepe ma lepe oyacho te. Mano bang' nyathi kosetho. Daudi ne en ng'ama ne Nyasaye ohero mano tok chamo chiuria. Mano tok chamo chiemo. Nyasaye nok nyal loro ne masira mora mora en owuon. Ineno gimomiyo ne Nyasaye dok ne Daudi piny. Nekech Daudi kanotimo richo to nodok piny mobolre yani mofwenye makosa mare seche samora mora manotimo richo to nodok mo okwang'uono mane gimomiyo Nyasaye nohere to kata kamano mano nokomone yudo chwat kuom makosa manotimo. Goni amina. Kabed ni jaodi jadolo achich kodi. Awachra ni jo SDA nipuonjowa weche mumage maber. Machalre abaja adwen. Palo pa kidada.
Koro wach muma Bible studies ji timoga. Koro mane momiyo maybe ang'eyo kang'e. Revenge ahinya seche ma itimo revenge manego bende dhako timo ok ni in bende koro idhi soki kamoro imedo mana makosa ewi makosa pok noduoko gi makosa. Lakini chopo ka samoro miwacho ni ka amba yudoga anyalo yudo ng'ato nyalo amoro ng'ato. To koro boy nani be koro cheat. Why not? Ngeni en ga tem moro mabiro ga en ga tem. Yani wacho mana ni eseche ma idwa duoko makosa gi makosa ni. Ito Nyasaye biro locho ne dichuori ni karango nikech samoro en chode mor samoro kata gi jachien kata gi lwet dhano. To ng'ama dhako monego beni lemo ne chuore. Seche ma idwa duoko makosa gi makosa ka chuori ochodo. Nyasaye dwa duoko lambi chakarango. Wada seche moko inyalo beta inyalo lemo. In bende jachien temi. Koro jachien weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ngani Bilha Anyango, social media kucha ungea kaka aluo be Bilha. An gima nyalo kwayo jo kanyanam wa medru neno Luo Trending Nation LTN TV. Mae mawacho adiera Omari Nash kelo nwa gik moko miwacho gadiera. To kobet ni koso woko kacha to wadhi ng'e adiera ni to kochopo kuomwa wanto wadhi mana medo ke. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Jaluo en janyadhi, to kanyadhi romo gi klas to nyinga chiel ema waparo. MC Suits Creation. Watwang'o sude mamiyo dhano loko wigi karango chien, sude magichuo kod joma mine, African wears kata kaftanas, fancy dresses, kaunda suits, celebrity outfits, weddings and rural show outfits, fashion designs, corporate or staff uniforms, ready-made suits, custom wears and assorted tailoring. Neler mathoth limbui marwa mar Instagram at MCDbogo, TikTok at MCSuits, Facebook at MCSuits Creation. Kata urno kwayo marie namba wa mar WhatsApp maen 07 10 3 7 7 kata 07 24 804
Achiel aboro adek. MC Suits Creation, quality and good service is our priority. Oteni ukelni kod LTN, Luo Trending Nation, mopandi inyenyo elela.